Erokamano, an gi weche adek madwa wacho kotenore gi mano. Mokwongo, yiena mondo anyis jo Kenya te ni nyaka ne CDF chaki e higa mar 2003 ka Kibaki odonje loch, kane mijumbe ma Okello-jaod miluongo ni Muriuki Karue okelo bill e od bura mane okalo mano create gimiluongo ni CDF matiyo nyaka sani. Onge higa nikech higa mar pesa e Kenya ka chakore tarik 1 dwe mar 7. Tiende norumo tarik 30 dwe mar 6. Gi higni go te onge sirkal mosechiwo pesa mano onego mi jo CDF e higa manogo e budget no. Pok notimore nyaka nene. Nyo wanene e higa ni kende kanyo Mbadi mochung'ne weche mag omenda kaachiel gi jatende ma William Ruto nyo koni okwadonje sirkal kata higa manyien kapod wan gi gop jopiny. Omiyo nyo gikawo pesa no duto mar CDF nyaka gowi ma higa mokalo cha mar 2023-24 nyo gimiyo waduto te bilion 13 gowi to gi mag duto te mar higa ni nyo miwa. Omiyo duto te CDF nyo golo siling bilion 68 e higa achiel. Pok nwaneno nyaka nene. Ruto time gin kaachiel kod Mbadi. Kaachiel gi pesa mar jo county. Ing'e ni county government osebedo gi ywaruok mang'eny ahinya weche mag pesa. Ichiwe mana ka yath mathiedho tuoche matek tek. Mana matin tone gi Kiswahili. Sani nyo koromo tarik 30 dwe mar 6 kapok nyo wang'ado aora wadonje new financial year. Nyo Ruto gi Mbadi okawo pesa no te ole lwet jo counties. Gima koro mono county tich sani kora kia nikech gima giywago ga pile en ni pesa pok obiro, en ni pesa onge. Pesa no koro gin godo sani koro tiche modong'. Wan bende kaka MPs ka nitiere program mani chano mwaluongo ni project proposals mani kelo ne jo board mopuodho ni gima koro moni tiyo ne japiny sani koro onge. Mane kama wanenie mokwongo tik ka pesa modonje higa no gi budget ne ochiw nyaka nene gigo chakre. Mar ariyo ye mondo awach kama ni NGCDF osewuotho marabora. In fact nochakore ka en CDF kato sebedo ka itere court gi ji mopogore nyaka migepe machalo ma osiep notelo negi miluongo ni County Watch, Katiba Institute, moro ni Sita. Gisebedo ka kinde gitero bura e nyim doho mondo miyo ng'i ane ni to CDF ni en fund mane, nikech kisomo katiba mar Kenya o recognize levels ariyo kende monego chiwne gi pesa. Mokwongo en national government, mar ariyo en county government. Koro ipendo pesa mar adek ni be ok en mano kende, nitiere moro ni NGAF, National Government Affirmative Action Fund, ma joma mine mag counties. Wan gi NGCDF ka kato moro be nyo osieko ka manyien iluongo ni Oversight Fund ma jo Senate. Ipendo pesa gi ere kama katiba golo gi emomiyo kinde te ma jogo dhi e court to nyaka giwin nikech chik moteno pesa gi. Ing'eni nitiere constitution miluongo ni Supreme. Bang' constitution, in order of hierarchy, wan gi gimoro ni Act of Parliament. Koro constitution nomiyo parliament teko mar operationalize the constitution. Ok operationalize gimi chaki sieko go kendo mowuok e bath constitution. Koro mano bende ni kanyo. Koro pesgi ka jogi ringo dhi e doho tiyudo ka kama gine anchored e constitution onge. Constitution recognize national government kod county government. Koro ka CDF ni no biro up to now ok operate on the supreme law man constitution, operate under an act of parliament. Miluongo ni NGCDF Act. Koro ka ne CDF negiloke obedo NGCDF mondo be nobed National Government Constituency Development Fund. Koro mano be nodhi nyaka Supreme Court. Supreme Court nyocho wite
ni gima kamano onge. Omiyo kisomo article 256 gi article 257 kaka inyalo lok gimoro makete constitution koro ok en act, nikech act ka osefail te, wasewuotho kodgi bende. Nochakore mana CDF 203, wabedo gi moro 2012, moro 2016, gisebedo ka gi metamorphose kamano. Koro gima nyo otimore, penjo jo od bura nowuok te nyaka mane tuo, nomila mar bura, mondo go ombulu. Nikech chik wacho ni gima koro nego ket e constitution nyaka ubed gi 2/3 majority. Nitie yore ariyo minyalo lok godo katiba. Kisomo 256 nitiere gima waluongo ni universal suffrage, koro idhi ir japiny e referendum to giloke. Kaeto mar ariyo nitie parliamentary route ma bende obedo recognized in law, ma en jood bura nyaka yudre 233 mondo go ombulu. E ngimana mar bedo MP nyaka 2017 aseneno weche ariyo kende. Diriyo kende ma MP biro mang'enygo. Mokwongo kane wagolo nyathi magachago cha, manyocha wacho ni kionge share to kitie sirkal. Mano ne wabiro kar rombwa. Ema ne wakale 233. Mar ariyo en nyoro kanyo warwako chik mar CDF cha chik mondo bede constitution. Denyo wachopo 281 pok none nyaka ne. Iwinja mondo mi warwak gicha obede chik. Nikech ose fail te. Koro poko rumo. Nikech mokwongo en gimiluongo ni money bill. Money bill tiende ni en gima dhi interfere gi budget. Gimoro amora ma interfere gi budget, chik wacho ni nyaka dhi e Senate for concurrence, nyaka ubede National Assembly kuonde ariyogo. Senate ema koro dhiye mondo wadhi wang'i ane ka gidhi kalo nwago gi numbers. To ka ok gidware, kaka be wawinjo maling' tino